Makaluo manego bed ni wariwore kaka onagi e yo motegno. To riwruok nyakwar Mwajwang' wanyalo mana riwore ka jotendwa bende otemo matek mano mar riwo jopiny. Kata kamano bende Dolphin waluso na kotenre kod dhialo kit dhial ma bende nomi migosi Raila Amolo Odinga e kopo mare mogik ma bende notim chieng' Jumapil mano mar jumani. Kit kopo ma bende indedo kanyo kaka state funeral ema imiyoga mana jotend pinje. Nwaneno kanyo ka nomi jatend okay an gin samoro nok wanyal bedo e kinde maber ni ko Jomo Kenyatta kata kamano nwaneno mano mar Moi nwaneno mano mar Kibaki sani koro waneno kanyo mar mosenindo Raila Amolo Odinga nodhiele kaka jatend piny kata bed ni nok oyudo thuolo mar telo ne piny Kenya dwach nang' kotenre kod kit dhial manomiye. Erokamano ahinya. Dhial mar Raila ne pek. Ne pek nikech first of all Raila en ng'ama ok inyal pimo gi president. Macha ng'ama nigi ng'ama lich. Niluonge kanyo ni the people's president. Exactly. En president mar jopiny, mar dhano. Ok mana jo Kenya kende but nyaka jo oko. Kaluwore gi kaka nwaneno jo oko be wuoyo kuome, nyaka jothumbe ma oko, dhano ne ywago Amolo. Mano ne nyisi ni kata aparo ni kane omiye that straight funeral, ker noluor. Nikech gima noneno pok gineno. Gima ne obedo witness macha bro bedo e history. Ma bende nwakwayo kata kinyalo nini the political journey mar Raila inyalo ket e history books mondo nyithindwa osom. Ging'e ng'ama Raila ne en. Nikech ma ng'ama lich ma nokwako piny ngima, ok Kenya kende but nyaka pinje maoko. Koro an Raila ok anyal pimo gi president. Nikech kaluwore gi ng'at charisma ma en godo ok en mar manormal. Ya, macha ng'ama Nyasaye nogwedho gimbi mare kata kingpin ma ji gore ne Luo Nyanza sani mano kind Babu to gi PS Omolo. Mago mana weche siasa, lakini wawe warit Nyasaye mabro miyowa mana kaka owadwa owacho ni Nyasaye bro miyowa ng'ama bro rome wuoche Raila. To kotamore to juogi mar Ramogi bro chier kuom ng'at achiel to mano e kaka wabro pik. Nyalo kawowa seche matin, samoro nyalo kawowa higni, lakini Raila ng'ama nyalo romo e wuoche ne onge. Koro kata sani endi nini ka compare the initial funerals, liete mosetimre kata mar Kibaki, mar Mama Lucy gini, Wangari Maathai, nok gibedo honored kaka Raila omi gine, kaka Raila nobedo honored. Nyiso ni wan joma lich, joluo wan jok ma Nyasaye ohero, kata piny emomiyo kata ok oherwa gi maybe jokabila moko, lakini mano ok onego bed ni wamako ne ji ahinya. But Raila en ng'ama lich mok wanyal compare gi president. Kata ker no kanok oyudo, ero osesidhe osimbo ma nyiso no ng'ama lich, wakawe uru gi erokamano, to watem mondo waket gik manotimo, waket gik manotimo in practice kaka no ng'ama long'o. Kik wakuod wiye kama entie, nikech wang'e kama ne en, ka ne en ng'ama chunye ler, ne en ng'ama ohero ji, kata kochwanye owe kamano. Let us try and do whatever Raila wanted us to do. Nodwaro ji obed gi kwe, to joluo obed kanyakla, mana kaka owadwa Bondo osewacho. Gimachielo ma dende Denat agombo nawuoye en wach, ok ang'eyo gimomiyo ker mar piny ne sign bills bang' kanosewinjo ni baba otho. Akia ni Sharon, mae mano to mbaka ang'e ni gin mana siasa ma bende wabiro bedo kwa go e kinde thuolo mabiro, nikech ang'e ni weche ma kamago wacho ni bills 4 ma bende koro jatend piny Kenya bende nochwe koka gini mane en mbaka ma bende wabiro bedo kwa loso e kind thuolo mabiro. Kata kamano ang'e ni odiochieng' ma kawuono naneno presa mano mar jofwambo ma bende oluongi kod maneno gai mano mar doyo e pacho ka Justin Maraga, Justice Maraga biro bedo ka loso kotenore kod bill kata mana paro ma bende liekore ni jatend piny Kenya nochwe koke mar mondo mi olokre chik. Kata kamano kapok wakoyo matin Dolphin, bende kotenore kod dhialo mano migosi Raila Amolo Odinga, mise mamoko ma bende nanego bed ni ochwal e pacho ka, moko kuom gi jatend piny Kenya nolose odiochieng' manyoro e nyasi mar Mashujaa kowacho ni obiro bedo koketo gi e tim. To odiochieng' manyoro ing'e ni nyasi mar Mashujaa jatend piny Kenya nodhialo godo mosenindo migosi Raila Amolo Odinga, mise mane nitiere godo e kind mamoko nowacho ni nyaka bi ket e tim. Odiochieng' manyoro ing'e ni noluongo migosi Raila Amolo Odinga nyadi 22 e kinde ma bende nodhiale godo e nyasi mar Mashujaa. Walose mano kapok wakoyo matin. Gima anyalo wacho ni Kuom wacho adieri, ker oluoro, noluoro baba to ng'e ni ji mang'eny bende nigi jakom. Koro mise manineno oluongogo, ka gibiro keto gi e ratiro ama e chik ama whatever, mano nyalo bedo gima ber ahinya nikech an gima